Jadolo nikech koro wantiere kae. Yes. Ang'o mosetimore? Iparo nade ntiere kaka kanisa oseneno ler koso be ni mudho donjo e kanisa? En wach ma ji mang'eny osewacho ni nitie kikruok mosebede chach. Kata ka ne an kodi ka mokwongo sama ne majority leader siemore gi one of the bishop, the senior archbishop e Kenya ka, nabiro ka kendo ne watwak, ne wawuoyo. To wajawacho ga ni nyathi ok tim gimowacho, nyathi timo gimoneno. Koro nitie gik moko ma nyithindo oseneno maricho e Kenya ka. Ginyalo implement moko to ginyalo implement gi too much. Koro moko bedo ga marach ahinya. Ok tang' wacho ni chach osedhi maber. Wasekier. An kaka Gordon asewuoyo mang'eny sana mondo jotich Nyasaye wambe waik kambi wani obed maber mondo seyo nikech nyicha waneno e hik manyicha odhi otimore Mount Kenya kocha ka ne jo-Azimio odhi. Nwaneno kaka jakom noseyo chach ahinya. Kendo bang'e no wambe nwago dhowa piny mondo at least seyo ni watie kok waluok girwa ni obed maler. Kendo ka nitie jomoko modonjo e iwa ka agenda margi ok en tich Nyasaye, nikech jomoko donjo to agenda margi ok en dolo, gin ga agenda mopogore. To ok onego umgi, onego ketgi e pap lela mondo koni ng'ane to donjo e wa, lakini agenda ma en go to ok en tich Nyasaye. Mondo ndhadhu kata chia mane chach nigo mondo duogi. Kamano. Jadolo bedo nade pile iwacho